gin weche ma omako piny ma ikete ratil. Kendo chenro mar ratil nyako Ramogi dhiambo ma kawuono. An kaelo Victor Utino maka Juma VOJ. Adwani mondo mi koro ibed koda chakruok nyaka giko. Chakruok nyaka giko nyiso ni inyalo golo pachi in bende ratil kokale namba marwa ma en 2360 nyako Ramogi. Chenro mar ratil chakore sani machiegni. An ka kod yawuot luo ma bende osebedo kanie siasa, to kopogore gi bede siasa gin gilony mopogore opogore. Gisebedo ka gipimo kaka yamo ringo e pacho ka, e piny owacho mokalo kod piny owacho masani manyien ni gin ka mondo mi ginyiswa weche ma bende wadwani wabede gi ng'eyo kaka oganda nyako Ramogi in ka kendo in ka makare. Ratil chakore gi sani. An ka gi wuod luo Junior Omulo kata Omulo Junior. Chieng moro bwana moro noluonge ni Omulo Seni, ang'ise ni aluongo Omulo gi nyinge. Luonge ni Omulo. Gabende an kodo kil kamalo kamisha kodede kae nyako Ramogi. Odhiambo ma kawuono ratil pek. Kang'eno dhi yengore kon mane machiegni uru e chenro mar ratil. Erokamano. Amora ahinya. Aneno ka uikoru kendo chal ni nonro bende otime weche moda wuoye kawuono yo makare. Ng'ato keto mana simbe machiegni kama wang'e nyalo neno. Kopo nitie moko minyalo ng'iye mbui bende ng'iyo makare. Ing'eno cutting files, simo matinde digital, wanyalo refer. Wanyalo refer. Wachak gi Omulo ka uthuolo mar moso nyako Ramogi Ajwang' to kisitiko moso gi. Nyisa ni chakre ni jatend piny Kenya William Ruto chamoma. Inyalo miye ata malo adi tich mare. Erokamano George kuom rwaka e ratil kawuono. In fact wacho maber ni joma luonga ni senior go nyaka ging'e ni junior akanye. To ng'e ni ma nyakoro jijoteko. To jijoteko nonyuolo Elena, to Elena onyuom gi Chief Elkana. To Chief Elkana onyuolo ng'amiluongo ni Nyasembo, mano koro Madina ma Kabondo Kasipul. Ma okendo Komulo, to Mulo be ne ja siasa. Koro an akawo junior nikech koro kanya akawo senior, mano nitie kaka jomoko ni kode. Koro mano in brief mane kaka en. Yes. To gima nyalo wacho ni nyaka njo ing'ena wacho ka pile ni wayudo sirikal marach ni kama marach. Kama yude no Mulo madani wach ni ochopo kanye. Koro sani kaka Ruto setiyo, kaka ingeni nyaki form government, nyaki los cabinet, okiti kendi, tinya joma nyaki tigo, kako handle transition, kako tiyo gi weche mag oro, inao kasa ni pogo ji chiemo koni gi koni. Inyalo miye ata malo adi. Kech poko chopo 100 days cha. Yes. Sani to okanya wacho ni ati no sedi mbele, anyalo miye gimoro 35%. Alright, 35%. Mesha kodede ka uthuolo mar moso nyako Ramogi Ajwang' in bende inyisa ni inyalo miyo tend William Ruto nyaka kama wachope kawuono chakro ochamoma adi nikech chon inyalo do kane ji dhi e sikul to Omulo kaka in badi boyo modwa ingo wakawa ji ariyo ning'isi ni makiti kimako iti kama tinyisi ni dhi klas machielo nyiso ni nitiere giko ma japuonjo neno kuomi. Mesha kochiegni. Erokamano. Nyako Ramogi warwako uwe chenro nyinga en Mesha kodede. An awuod Kogelo modak malo Migori. Kidhi area maranen Awendo kanyo nitie a whole location mar Kogelo. Koro abe kaka winjo Komulo pakore ni en nyakwaro jijoteko, wabende wan gi loch kogendwa kocha kendo jopiny ong'eyo koa Kenya ka Amerika. Ok adwa dhidhi mang'eny but aparo ni en loch mong'ere ma jopiny winjo. But adieri mantie ni pod onge gima William osetimo. Gima William biro timo wabiro rito mondo wane kotimo, lakini sani to onge gima osetimo nikech kata cabinet pok obedo fully formed, pod waonge kata gi principal secretaries e office. So aparo ni gima pod otemo, gima dhi nyime sani en gima do timore kata de bed ni onge kanyo ng'ama chielo ema ne ni kanyo kata kaloch machien cha ema ne pod ni kanyo. So omiyo sechegi wanyalo mana wacho ni decisions abila mosekao mwanyalo kete judgment, lakini tich malong'o mwanyalo wacho ni tich ma sirikal osetiyo to onge nikech king'iyo wuodhe mosebedo kowuothogo e muda matin manyo osedonjo office ni. Kanyo en kata Kirinyaga yawo dam ka.
Maka gik manyo tim gi sirikal machien nikech sani no kotim damno gik mosebedo kowuothe kata affordable housing mosebedo kodhiegi gin gik manyocho tim gi sirikal kata loch machien. Omiyo en gimitimo malong'o ma sirikal timo poko timo, but wanyalo jaje kuom weche moko kata decisions gi dho ngere mosekao. Wanyalo wacho ni kwang'iyo decisions mosemek nyaka nyodonji office, wanyalo ng'iyo ka Kenya dhigo atua kata Kenya ok dhigo atua. Omiyo kanyo kende mwanyalo chiwe max kanitie max madichiw kuom gik machalo decision. Alright, ero kama Nyamesha kachiel kodo Omulo Junior. Amora ahinya mar bedo kodu kendo chake maber. Atila neno kosechako diedo kendo dang'ni. Chunye ng'iyo ni to dhi kor Omulo koso dhi kor Mesha. Gesani Omulo. Iwacho ni nyalo chiwo atamalo 30 kaluwore gi gik ma samoro uyudo ka piny owacho ne ni godo. Isebedo kiwa kinde ka kinde kane piny owacho ne uyudo kane kamarach. Nitiere gik moko ma ok ne en godo kamarach ahinya. Chenro kaka mag yiero jotend migepe gin gik ma jatend piny owuon nigi teko mar ng'ado ni anta dwaro ni ng'ane gi ng'ane gi ng'ane mondo bedie cabinet mara kata obed jotend migepe migao ma en owuon oparo ni ber gi jogi mondo dhi puodhgi gi od bura. Bang'e to giti kode ayanga kaluwore gi kuonde mano paro ni jogo winjo bed ni bedie. E kinde mane jatend piny William Ruto timo campaign motelo ni yiero matari kochiko dwe mar 8, aparo ni kata nyikwa Ramogi nyalo bedo joneno kuom ma ni owacho kuom gik moko manodwa ni mondo tim. Moko nowacho e rally mag apaya, moko bende nowacho e manifesto mare. Ahinya manifesto mare manowacho ni mondo mi piny owacho mare obed mano mongirore kendo made oganda jo Kenya duto gi chwech duto. Odhi keto joma mine bende e piny owacho mare. Kendo nowacho ni kaber to winjo bed ni atamalo 50 mag jotend migepe bedo joma chuo, atamalo mamoro 50 bedo joma mine. To kopo ni mane ok otimore kaka noneno ok otimore cha, ne samoro oganda nyalo bedo gi paro ni dipo kamano otimore e listi kata e nyinge jogoro mongirore miluongo ni principal secretaries ma bende nyocha ne oro kwayo bang'e to puodhgi kendo koro irito mana ni mondo mi gichak tich ayanga. Omulo ang'o ma nyalo bet ni otamo jatend piny William Ruto keto e tim singo mar bedo gatamalo 50 mar joma chwe migepe gatamalo 50 mar joma mine. Ahinya kata kopogore gi mano 2/3 gender rule chande. Ing'eyo George kapok aduoki, ing'eni ni penja na atamalo man. Ting'eni Mesako ko wacha atamalo momiyo Ruto. En ng'eno wacho story. Wacho ni onge. Ng'eni penjo question. Ki wacha atamalo kata en mana 0%. Wacha ni en 0%. Omulo kar samoro koro ok nodwa duoko. Koro penja. Ang ne duoko. Penja in. Abiro duoko tiyo. In mangi penja kendo ok. Koro kaduoki, ing'eyo Ruto nowacho ni odhi miyo joma mine 50%. Mama nota dieri. Yes. To singo magi mang'eyo ni so far nyaka nicha Ruto chak tich. Singo oseketo kaka dwarore. To e cabinet ng'eni luore nikech cabinet gin 22. Ting'eni koro luore ni jokwano mage. To e cabinet ka ncho medo jo miluongo ni advisors. Nitie advisor mochung' e weche mag mine, nitie advisor mochung' e weche mag security, mag mine miluongo ni Aret Chegaicha, ma security Monica Juma. Aya secretary to the cabinet en ng'ama miyo. Koro ng'eni kimiyo medo jogi mine gi kata ogichopo 50% lakini okalo 2/3 gender cha. Ok ochuno ni koro nyaka kete ji for the sake of keto ji. Kech kae nitie jodito be manondikore ma mong'e ni e sirikal e cabinet ka nyaka ncha ketie keta. Kiduogo e person ginene PS, permanent secretary, principal secretary. Nyaka ng'eni gima Ruto timo maber ni otemo ng'eni e Kenya ka wan gi kabinde 42. Ing'eni apart from kao joma mini ketka nyaka make sure ni communities gi bi kete ng'ato. To temo maber nikech out of 49 PSS mano keto ka. Iyudo ni 47 counties oketo 42 mago communities momiyo PSS. Otemo balance gi. To joma mine be okalo 2/3 kaka dwarore kaka sheria dwaro. Nikech doko chopo 2/3 nikech mane gima sheria wacha de ng'ato sedhi do mondo setero nikech mano constitutionally ok en gima ber. Koro wan gima ng'eyo ni Ruto osechopo singo kaka nodware. Koro jomodong kaka joma chalo vijende, joma chalo joma mong'ol tie position poko jo kas ilungo ni cabinet administrative secretary poko biro. Koro ng'ene same balance government
nyaki balance king'e nitie jomong'ol be keto ka, yudhe bi keto ka, mine bi keto ka, to gi joma jodongo man gi experience. Koro an ok ane gima osedhi marach nikech kikwano communities kaka gin oketo gi maber. Kikwano joma mine mantie, joma mine nitie, opango kendo tich onge ng'ama ng'ur. Omulo kawuono chal ni ratil ni ang' ni duokie penjo moko madito. Chopo singo tiende nang'o? Kaka ini inyalo lere ne nyakwara Ramogi ajwang' mane. Gimi wacho no itime. Gimi wacho itimo. Itime. Lakini kata kitime 100% nikech ng'eni chopo singo ko kitime 100% at least nitie kama ichope. Okochopo kata okochopo 100% tikete 90 kata 80 mani chopo singo. Okay, lakini da ni below 50. Ni en chien mar piny mar 50 mati wacho no kichopo singo, lakini en kaka no wacho no keto mine cha mine kendo nino ka mine mano wuok mopake mo wacho ni kendo wamor kaka mine ndie government ne. Yes, Meshach. But wanyisi adieri ma Omulo ok dwa nyisi. Ruto kotimo gimonengo notim. Otimo gima constitution okwayo, a third mar either agenda. Mano to onge ng'ama osepingo nikech ochopo a third of either agenda. Wach matek en ni wach ni owuon manowacho ok ochopo. Koro ma e kama siasa bedo go matek. Nika pile pile Kenya ka wan gi jo siasa ma wacho gik moko to gichop gik ma giwacho. Afadhali we wacho gigo ti wach mana ni an abiro time kaka constitution dware, kaka chike mondiki dware. To miwacho mokalo mano kaeto kitim bedo marach. E sechegi gima Ruto setimo en ni reward cabinet positions to jogene mane en go e paro kata kane campaign pod dhi nyime. To jok moriward go ok oriward mana nikech tich ma jogo notiyo. Oriward gi bende kong'iyo godo kura mabiro mbele kata kako dwa tiyo kadhi nyime mondo chako many tam machielo. Namba 3, joma mine mibro yudo kamor either gin mine moyier e positions gi to kokamano to gin mine man gi tudruok gi jok moseyier e positions gi ma koro ng'eyo ni Meshach no yier kacha to macha ng'ata koro onge tiende pingo sirikal no kata obedo ni nochiko wa joma mine ni ibiro miwa 50% kata nus mar cabinet to aseyudo ng'ata iye kanyo kwa hivyo an mine modong'o kadichgo. Mae gima timore e koth mine mibiro yudo kawacho ni tich osetiyore maber gik moko dhi nyime. Sirikand ni osebedo ka wacho weche mang'eny ma gidoke ataro margi. Yes. Ok en wach kata mar cabinet kende. Anyalo paro ni Migosi William kane pok omi kom mar ker no wacho ne Kenya ngima ni gik ma kata matimore oko machalo Ukraine go gigo onge kaka donjore gi gima dhi nyime e Kenya ka. Wamiya uru jopiny gima jopiny dwaro. To kosedonjo ni to chako lokore ni koro kendo miye uru muda matin nikech gik moko timore e Ukraine kucho ma tamowa timo gik mwadwa timo ka. In the same breath ibro yudo ka gik moko sebedo ka loko kitgi kata mana Hustler Fund for example but Hustler Fund Omulo ne uchako kuwacho ni en grant ma imiya jopiny to jopiny tiyogo to e diere ka ochako bedo loan ma ker ochako wacho kende ni onge pes nono ka kendo nosiemo wang' ji hakuna pesa ya bure hapa onge pes nono ka to e diere ka machiegni I think a week or two to kendo koro chako lokore modwa bedo kata saving schemes ma nitie pesa monengo bed ni i-save ka korka gik. Koro ma sirikal ma waikre uru ni wadwa neno ka gik moko lokore aloka kamano gima wach kawuono kiny ichore matin orucha ichore matin to lokore aloka kamano. Omulo jatend piny William Ruto ok en ng'ama wende sirikal. Wanyalo wacho ni kuom higni 10 mokalo osebede kata bed ni nitiere seche mowacho ni nitiere higni moko ma odwa gwethe oko. To nitiere ndalo mane neno ka sama ne jatend piny ma osedhi e yweyo ne tich Uhuru Kenyatta nowuok e pacho ka kata kane dhi e buchene mane omako gi kode cha to en ema nodong' kendo nobede kom manyiso ni ne ong'eyo hie gik matimore kata kaka sirikal nyalo ringo. Nyaka gie sani kuom gik mosetimo ndalo matin gi kopogore gi rem chopo singo atamalo 100 kaka ni wacho cha. Bende en jatelo ma jopiny nyalo bedo go gadier ni gimosingo kata gimowacho chopo.
ing'eni nyaka wabed gi geno nikech kaka Ruto chako tich ochako maber kendo jopiny nyaka bed gi geno ni odhi chopo singo ma kaka nomiyo jo Kenya. Ing'e gima mesa kwacho, ing'eni ka in wuoyi maduong' e ot wuonu ok inyal timo gimoro ka wuonu ok omiyi rusa kata ibed mana wuoyi maduong'. Wuonu ma nyaka siem ni kuma gede, wuonu ma nyaka make decisions. Koro ka Ruto ne ni e sirkand Uhuru ne en kaka ochalo kaka wuoyi maduong' nikech en e deputy. Onge powers mar make decisions ne bedo made gi Uhuru Kenyatta. To gima nyaka ing'e ni kidok e weche ma singo mowacho mar wach Ukraine okelo gima tek sana e piny mangima. To ing'e ni kochopo e weche mag economy ma kata mesa ko yie kae nitie neno ka gima jo sirkal mancho waweyo cha mil mar Jubilee cha joketo gimiluongo ni subsidy. To subsidy ni ka ne wadonje government to wayudo yani gowi mantie subsidy manotin mar mogo matin ni 8 billion mamano nyaka tim auditing. Ng'eni sami donje government ok inyal wuok owuok ni ichako ni timuru matimo nyaka tim auditing mitim report ming'eni to pesa di mantie to pesa di manutiyo kanye to gope di mantie. To ineno kaka noseketo odwa loso wach economy ni subsidy no werego ok odwa tiyo ok pesa te dwa keto production yani e pur to pur ni emeno kan chogol mbolea temo kendo idhi miji kodhi to kaka sani wan gi short range koth mabiro matin gi koth mabuchwe mang'eny joma pitho nyaka pithi. Ting'eni subsidy gima jo Kenya nyaka bed ni nyaka ng'e ni joge nitie cartel nitie jo biashara mano beda piny ma gin gidino ne jopur mondo kik us bando kik gius gik ma gipuro la kaso gigolo bando Uganda gigolo bando Brazil koro mogo wuok mana oko to kendo mogo no wuok gi bei matek. Koro ng'ene sami kelo subsidy cha gin magi miyo gi pesa gin magi timo biashara. Koro ng'ene rod ni dwa tim go subsidy madhi kawo ndalo matin nika mor ni mogo 100 kasto bang' kendo dweche 6 mogo dhi malo. Koro ng'ene afadhali many long term imany gima biro konyo ji mbele kocha. Mane miyo ncho kwajo Kenya beda frank ni as much as ni na nyiso ni gini mogo dhi bedo kama miya uru ndalo matin. To ndalo matin no ji nyaka pur maji ket chieme dero maji bed ikende de yudo ka gik moko dhi dok piny to kendo agoero kamano nikech gas aneno sedok piny. Ting'eni gas no ne osidino ne nitie cartels moko mancha go gas e town ka to ne osidino ne gas sani warwako pipeline mowuok kanye mowuok Morocco sani neno ka sani gas osechopo na 100 to gas ni itede ang'o bati gas ni itede ang'o nikech mogo mano uro wewago kasiling 100 gi wiye odonjo ni to kapok odonjo to kwongo promise jopiny ni yawa an kuneno ka ting'o mumani to kaketo piny to gik moko the executive order mano wacho no dhi tiyo godo mondo duok nengo ji gik moko piny ma be nitiere gima diye jalup jatend kidwa ng'e ni gini en dhok en lip service twadhi adhiya kamano dhi twabro dhi adhiya kamano mulo nyaka wachopi gas okel fuya to gimitede onge nikech mogo nowacho ni koting'o muma to koketo piny to mogo dok oting'o muma to koketo piny to mogo idho koro mano waketo kando. Ochako wacho ni subsidy mar fuel en odwa timo long term onge tiende timo gik makamagi. To kidwa ng'eyo bati ng'ama nigi plan ng'ama nigi plan biro mbele ji to wacho ni ayudo komulo timo subsidy mondo bech mafuta kata bech mo odong' nu kama jopiny owinj hustlers oyud kaka konyore. An ok adwa timo subsidy, instead adwa timo 1 2 3 4 ma pod bro result in the same wach mar keto hustlers oyud kaka nyalo ng'iepo. Ok wang'eyo exactly gima Ruto nyalo timo e wach mo nikech wach mo has nothing to do with sirikal ma Kenya. En lweny ma Ukraine ma bende noseringo mokwer ni has nothing to do with gik makama. So my flip flopping momiyo wawacho ni sirikand ni an kang'iye kuma chung'e aneno ka okanyal kawo weche ni kal gondara ahinya nikech adhi lokora jamriambu mosetimo motieko ema biro lokor kalo gondara ka mato gitimo magisetitieko. Kogike wach mogo okelo owacho ni ok odwa timo gimiluongo ni subsidizing consumption. En odwa subsidize weche mag manufacturing kata production. Yes. Eka koro kel mbolea ma mbolea no ok ang'eyo kata ka entie but I assume ni entie. But kosekel mbolea tipidhe ang'o nikech e samo kele mbolea ni ema drought omake piny Kenya mapok odwaro nwang'. Dhok tho
gimora nyaka liech to e bungu ka onge pi to wan watimo rain fed agriculture kata agriculture marwa pur marwa oyiengore koth maa malo. Ere kaka sirikal dwa konyo nikech mbolea gi wadwa yikelo ka to koth onge to kwa kuo pi e cham bende e Kenya ka wadwa dhi asara machielo nikech no giwacho ni gitiyo gi 3.5 billion kelo mbolea manyo kelo. Koro mano nyiso ni wachal ng'amo se chako wito 3.5 billion ma bende 3.5 billion miwito ni e seche ma gitswae in themselves e office to Rigathi jalup ker wacho nwa ni giyudo 93 million kende e agulu ma bende aduoga wuoro ni to e kind sama ne uswae in gi sani useyudo 3.5 billion kanyo nikech wach manyi wacho to en ni agulu yudo kane nono nigi 93 million kende. Koso in gi pesa mo iolo Kenya pesa omulon chali ni gidwoko ing'eyo ni gima Meshak nyaka ng'e ni cartels ndi ka cartels tiyo mane mineno ka Ruto nowacho no odwa kelo commission of inquiry mondo ochunguza jomiluongo ni nigi state capture. Ng'e kaka jogi tiyo jogi ema medoga bech mogo nikech gin magi mako gimora mora biashara mora mar bando. Koro ng'e ni sama giketo mogo dhi malo gidwa ni mondo jopiny ogo koko mondo jo sirikal ogol pesa omegi to mane mineno Ruto nyono onge pesa migolo kata mogo no dhi mana malo to gima nyako tim ni production kaka nowache cha ema nyaka time to kena wacho ni ma en long term process to gima ng'eyo ni production gima ber gi production ineno kata mana Homa Bay nye Gladys Wango okelo factory okelo golo mogo miluongo ni mokwa ingeni ipani ka dino wachak chon dikoro jini mbele nikech ina sama ji ogero factories ji tiyo maber dikoro jini mbele iwache mag drought no serumo sani koth chwe de wan gi short rain kuonde mo ma drought ng'enye okinya blame government ma iluongo ni climate change to climate change ni teneno ka Ruto nosewacho ni ji mondo pidh yiende nikech ka kwa pidho yiende to wadhi hinyore ni wacho omulo magi are long term mani skoro mano long term to yiende tinyalo pidh kata nikech ng'ama tho mana kawuono ng'ama tho birito mondo mi pidh yien ma yien dongo short term gima notimo subsidy mina nogo wacho sani nitie iluongo ni rapid initiative mane sani government ogolo kata Rigathi gineno ka ne gidistribute chiemo kuone mpogore mago short term ge chokonya yien mondo ji otho sama miyo gi chiemo no ineno ka NGOs mopogore kembe mopogore pinje mopogore riwore kodwa to gimiyo chiemo no to da pogo joma ni kikech sani tingene kwa miyo gi mogo wamigi chiemo kae gimoro 6 months bro yudo ka chamo se wuok korwa kocha nikech ng'eni ti kuonde ma chalo Mount Kenya kama koth chwe Nyanza kama koth chwe koro ng'eni sama jogo omi mbolea omigi kodhi nitie kodhi masani bando tiyo go weri gi jiemo be no biro mamano be ng'eni technology moko ma ng'eni chieng' moro topic ibro kelo lakini nitie kodhi moko mabeyo ma iluongo ni ginyalo geng'o tuo ma chamo bando cha kata gik moko go koro sama wagolo bando to bando wani ema bro kawo maber ne chalo Trans-Nzoia ema bro tero ne jomoko mainyore weche mag mogo koro nitie short term gi long term but gima ber mogik ni cartels gi wadiel onge wach subsidy mano kata gigo mana koko mano onge to weche mag fuel ingeni nitie kuonde migole fuel nitie fuel igolo Russia Kuwait igolo Nigeria nitie kuonde migolo gi mopogore koro ingene luore gi ni kuonde ma nikech joma ne golo kuonde machalo Kuwait Libya sirikal mokalo ni nitie percentage magiketo mane meno kelga full subsidy nitie magi gik magiloso ka gichamo go pesa to sani neno kantie Ruto ne olieko ni sani gidwa chomo yo Russia kama nyalo koro fuel buru wuok gi bei mapiny koro ngene mago long term as much as doing long term but gik ma in the next 1 year ka igachiel kata dueche madhi mbele matin kama gik mko dhi fuongore in fact Meshak ne onge gima gidhi wacho gin magibo biro kage na gibo wacho ni Ruto tiyo maber but we anyisi koro gidhi nyiewo mana 50 shillings we anyisi kaka wach fuel biro omulo number chiel gima determine bech fuel and dollar prices globally kaka dollar usore ne pinyu koro sama dollar nigi nengo mamalo against shilling Kenya shilling emomiyo bech fuel bedo determine dwe ka dwe nyiso ni dwe ni samoro dola nengo ni malo koro shilling wa yom tiyo mang'eny koro ka wayud dola chiel kech sami kuming'iewe fuel ing'iewo through dollars so mano namba chiel namba riyo en muda ma meli kawe enam kabiro go karwaka ikwano per day
Koro sama meli ochopo karwa, emomiyo ker manyose retire Uhuru Kenyatta nodhi ogero terminals mang'eny e Mombasa mondo meli kochopo, nikech sama e kinde mokalo bati meli nyocha chopo to iyudo ka terminals go opong' te. Koro meli nyalo bedo kata high seas for 30 days kapok offload fuel. To jok mani ng'iepogo weg meli go kwan ichulo pesa go te. Koro nyiso ni sama meli offload kokaw pesa ni oriw gi nengo mar dola kama ne nitie to gigo kwan to ka gimiyo wa bei to iyudo ka bech mafuta odhi malo dweno nikech samoro meli no kawo muda malach e high seas kapok offload. Emomiyo Uhuru noparo chon modhi ogero terminals mang'eny e Kipevu mondo meli kobiro to odonjo ni to offload mondo ndalo moko mane ikawo ka migoe kwan ka itikelo ne jopiny koro dhi kadok piny. Emomiyo seche ma kinde mang'eny e muda mogik nyi neno ka Energy Regulatory Authority ne kelo bei to mafuta dhi piny ng'enyne. Koro magi gik mamiyo bech mafuta idho kata bech mafuta dhi malo. Ok en ni president manie e kom koro ber koro mafuta bech dhi. Omulo ne wacho ni ma nobiro nikech luar kata dhi piny mar nengo mafuta nobiro kaluwore gi subsidy. Ma Omulo wacho ni ok owinjo bed ni betie nikech ka nitiere andhoke moko mang'eny we anyisi wach mar cartels momulo wacho. Adieri mantie Omulo kwa biduogo wacho ni Ruto tiyo maber. Gima timore en ni sirikal ka sirikal mamato ok en mar Ruto kende e national government kata county governments. Adwa wacho ni adieri bati sirikal kodonjo to giyweyo cartel te mar sirikal machon to giloso katendgi. Omiyo gima waneno ni to ok bi lokore. Ruto ywe sirikal mondo kel katende. Ere kaka dang' oti gi katende Uhuru. Oloso katende. Koro kikuketwa gi mbaka matek ni sirikal yweyo cartel ni cartel biro bet ma cartel ok bed maonge. Cartel biro bet en nani Ruto create space ne kat nikech jok manotiyo go te nyaka jok manomiye pesa ng'eny ok ni ji te manomiye pesa kotimo campaign gin jo siasa moko kuom gi gin jo ohala ma gin bende positions mipogo gi ok gidwar gin ohala ema ging'iyo ema gin emiywe gi ndara ogol katende Uhuru mondo rwak katende to kaka governors bende golo katende jok mane giyudo kane nie tich giloso katende gi makata kuonde machalo Migochwa, Homa Bay, Kisumu and Siaya. Wabro yudo kogol katende joma chon ikelo katende manyien. Alright, Omulo awinjo gima Meshak wacho ni piny owacho dwaro joge ma onyalo tiyo godo mayot mong'iyo samoro gima nodwaro sama nodonje telo. Gima temo penjo ka en mana wach mar singo. Ere kaka ng'ato nyalo bedo gadieri kuom ng'ato kopone telo ni nowacho e kinde mag kisera mar ombulu ni kadonjo tabro ichiwa tamalo 50 mag joma jotelo ne joma mine gi joma chuo. Bang'e wacho ni abiro nonjo ni to nengo mwandu kata nengo chiemo biro dok piny. To kwaneno magi. Ere kaka wanyalo yie ni kakoro wadhi mbele ka. To nitiere gik moko manowacho ma japiny nyalo bedo godo gi geno. Nengo udi mogore piny kata nengo udi mane piny. Keto ngima bedo mayot ne oganda jo Kenya yore machalo kama. Ere kaka koro japiny dwa bedo gadieri ni magi to dhi timore. Kam mokwongo mano wacho ni odhi chako godo ema pok otimo. To ma onge chik moro amora mogeng'one ni koro kinyal yiero ji 50. Kendo wapani chik debed mamora ahinya ka Meshaka inyalo nyiso ga jalonye weche mag chike. Ni ji nyalo bedo mamora ahinya kochopo dwaro mar koro two-third gender rule chande ma koro kalo kata koro bedo half. Ing'eyo George kapok aduoki ing'eni Meshak wacho ni nong'eyo jo cartel moko mabiro. Anto kaka ja Kristo anada pogora gi wachno kendo abedo go mabor nikech anakia ni tie cartel moko. Gima ng'eyo ni sirikal mondo donjo ni gin sirikal ma dhi bet tiyo gi ratiro. To gima ng'eyo George ni samiti marus ni kendo ing'eni kopo ni kao nyako to ji ong'e ji ni kodi gi geno ni ntie kaka nego be ni idhi kelo nyithindo. Ting'eni ji ok onego be ni mi pressure ji nyaka mi time nikech Nyasaye ma kelo nyithindo. To kani singo ne jodala gi nyako ni an mi auru mana juma achiel nyako ne ka nyaru ni koro chako gi. Gibe ging'e tich mantie kani. Ging'e tich ok en tich mayot. Koro ing'eyo sani wami ng'eni nyaka mi sirikal ni time. Akechano geno kada we mang'eny wach cabinet. Ng'eni wach mine kia 50% ma bimiyo ji chiemo. Gima ng'eni kaka Meshak nosewache ni
e weche mag sheria otiyo maber kako yiero gino mine ntie jomadongo ntie opango kaka dwarore but ndi gik mane Ruto nochiko ni namba achiel within 100 days nowacho maber ni weche mag joma simo gowi mikawo simo fuliza gi odhi tieko neno kano nga olando maber magigolo mikakati mar tieko fuliza namba 2 nowacho maber ni programs mag Hustler Fund idhi bedo launched December ka odhi launch Hustlers Fund to Hustlers Fund mo wacho ni ng'ene en mar jite Hustler ok en mar yudhe ok en mar min Hustler en ng'at ma jite matimo biashara nowacho mokwongo mulo ka ng'adi mane wach Hustler nowacho mokwongo mondo wadhi adhiya gi tempo no wang'eni ratil biro yiengore kanye gojogo nowacho mokwongo ni omenda gi kata gulu ni biro bedo mag jogo mayuto gi ni piny mondo inyalo dhi maonge gimoro amora ming'adi in idhi tikawo pesa ja titimo godo ohala tiduoke sani nowacho ni en gima koro biro kaka hola koro ing'ene mago to mago weche mag jo media to gima ng'eyo madier ni pesa ni ideology lakini ok kete rate interest rate mar bank kata moko machielo gi ikete interest rate matin koro ing'ene mano konyo ji nikech ing'ene kata momo wacho niya ng'ama ok tiyo konego bed ni chiemo onge ng'ama nyalo miyi gimoro nono kata in sani kiwuok ni dwa loso pesa mok itiyo ne mano chalo jakuo koro ing'ene sama mi ng'ato pesa tidhi miyi go gi interest matin to kendo imi time onge ng'ama biro duong'o dhodi ni nyaka ichul pesa cha mane pogruok mantie mane mineno ogi ketho weche mag youth fund ogi ketho weche mag uwezo fund nikech competition nyaka beda koro ing'eni e field ni nyaka yawe maduong' koro joma go biashara mabiro goyo Hustlers Fund ing'e gima gitemo kelo ni miluongo ni cooperative sama ji nie group gima timo table banking ing'eni mano gima jo communist timo joma chalo China iloso pesa ji timo savings ing'eni nyaka culture no nyaka kele mane meno kata mana NSSF ka bedo increased koro ji nyaka understand concept ing'eni kapok i understand gima ng'ato wacho onge kaka inyalo ng'eyo mane batemo nyiso kata lakini koro gima nanyisi niya nyaka umi ng'ato time sani pok otieko 100 days to so far gik moko ber nikech kiyudo nyaka olos government ne japod otiyo gi cabinet machielo cha nyaka tim auditing nyaka ng'eni pesa di manotiyo agulu mane nowacho 93 Rigathi nen right nikech gima ne Rigathi owacho nokwacho ni pesa te kech pesa te mano nyiso ni pesa michulo jotich mano nitie no wacho pesa development ng'ene pesa development opogore gi moko mag emergency koro ng'ene sama wacho kamano nikech mano giseng'ena gulu nitie pesa di koro nyaka tim auditing mang'eni pesa no dhi kure pesa di mantie inano ka nyaka iwuo gi jo KRA ni ere kaka wanyalo kelo revenue madhi malo nyaka tim budget ni nikech ng'eni sama idwa implement gigi George nyaka tim budget ma budget ni nyaka kal gi parliament koro budget ni ema dhi bedo implemented ingine ok inyalo chako implement gimo kaka budget na uro inyisa ni owinjo bed wayudo weche manyien e yo machuok kende en mana dakika moro achiel ka ng'eny kasto waduogi kama koro ano ka omulo koro temo kelo koro facts donjo yani adieri mar wach ko ka chuoy mondo mi onyiswa ni kata gogo koro mogi yena mondo wakaw giyo mokuongo kae di wayudo weche manyien e yo machuok bang'e pod wadok kendo e ratil in bende nyalo ndiko no e namba 3 kopo in gi paro moro amora ko kamano wede ne weche manyien e yo machuok machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo e Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Hello. Tabatali, wait wapi? Oh, leta wacha mambo mingi tabatali kwa unyenyekevu. Oh, mara bilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali. Leta hiyo itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote, kwa sababu managu, mara unasema bilao, mara sijui jibis, hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial *811*401# to get leta kama yeye. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. I've booked my flight on a different flight, which now is quite inconveniencing because I have to travel tomorrow. And I wanted to do it today. Achied nade podo kwa kojo wuoth kang'anyo majore mdeke mar Kenya Airways odonjo odiechienge marario kendo pod dhi nyime. Piny ngima bago romo mar lalruok ewi lokruok mar chal mar kor lwasi. Kae kaunti ma Kisumu, jopiny pod ywak ewi midhiero mar muomruok mar pi nam mayande omonjo mieregi. Wabigo miyoga chiemo gokinyi to yudo ka rech otho e cages ma Kamolo Beach and Obaria Beach. And lal maduong' mwayudo kaka jopidh rech chiegni cages 90 gi wiye. Jopith rech gi lony mar fish cage dhowedhe mokariyo man karachuonyo kwano lal bang' rech gi tho e yo magalagala. Nyakora Mogi machiegni kendo matielo mar ariyo mar Atil Nyakora Mogi bang' yudo yweyo no koro wadhi nyime. Ne awacho ni samane wakao yweyo cha Omulo Junior ne lidho koro adiri mar wach kendo pedho gi Ratil ka Nyakora Mogi. En bende no mako Ratil kendo yungo mondo mi oyiengre kore weche gi to Mesha Kodede bende ne gi paro moro kaluwore kuom gik mane iwacho gi bende achiel kuom jatwa ka Omulo Junior. Mesha ginang'o gini mane wacho an gi dakika matin kaso ntiere penjo moro bende ja achiel kuom jogo mane no Ramogi TV sani openjo kokalo e lai maro mar tudruok. But adwa mna wacho ni ang'e ni Omulo en ng'ama osiepa kendo ng'ama wiye ler. Gigi ong'eyo gik mawacho gi ong'eyo ok okia. Sirikal ni osedhogore gi wach ma oseduodore gi wach ma kuma wi wach nitie gi kama chien mar wach nitie. Onge ng'ama ong'eyo. E kinde manyo pod wan e doho maduong' mar Supreme Court iyudo ka jalup ker Rigathi wacho ni wan Raila ema dekowa konyiso haslas kokalo ni Raila ema dekowa gi weche mag kes gi court. Kadine onge dikoro mshahara osemedi mar police dikoro mogo osedok piny. Kagi donja sirikal ni pup to ni miwa kinde moro matin.
gini dhi kawo kata higa moro achiel koka mondo gik moko dog piny. Kidwa ng'e ni gini duodore kendo nalore ma ok inyal ng'e kama odhiye, ng'iye kata weche matindo tindo machalo kaka ker kodhi limowa Homa Bay. Odhi limowa Homa Bay kendo jowa moko obedo gi ng'ur matek ahinya ni jotendwa ma oyier ok obedo kode kanyo. Anyalo paro ka gavana Wanga ne nie hot seat nikech noyudore Mombasa e seche ma ker ne ni Homa Bay. To jomoko ne gionge gi ng'eyo moro. Ne gionge gi ng'eyo. To jowa moko ne ok okawo wachno mayot, noparo ni giringo. To ne gi explain ni ne ok onyisgi. To mano to wach malich madwa wacho. Gima lich en ni ka ker ni Homa Bay to wacho ni sirikanda ni dhi tiyo gi ji te, kendo sirikanda ni ok bibagwa kamoro amora, wadwa keto Kenya kanyakla. Keto Kenya kanyakla pod otamogi nikech ka gidhi e Ukambani to Rigathi wacho ni wan waneno ka Migosi Kalonzo obiro e Mashujaa mwa celebrate kanyakla, mwa paro ni wan kanyakla. To kwa kanyo ni twanene Homa Bay. Ng'ano temo wacho nang'o ni Homa Bay kumoko nengo bed ni ng'ama dwa tiyo kodgi dhiye. To nyoro to ker nyo wacho ni wan wabiro Homa Bay ka nikech wabiro nyiso ni wan kanyakla waduto. Sirikal ni dhogore gi wach bati. Omiyo kata kopo ni wabiro dhi kanyakla omulo, en mana ni gima nyaka gitim en ni nyaka gichop gik ma giwacho gi otimre. Wacho gi awacha ok miwa geno ahinya, timo gi ema biro miyo jo Kenya duto geno ni sirikal ni kowacho kama to gitimo ma gichop. Alright. George Mbati, an gima Mesha kutamo wacho, akiani wach mane mwacho majigu udhogo, nikech kane Ruto ni Homa Bay, no wacho no duagero ute mabech kene piny. To nyi neno kajo housing finance nyose sign agreement gi governor ma Homa Bay. Mano nyiso ni gitemo keto pap mondo koro chak gedi. Koro kaka njo wache no osetime, kendo within 1 month odhi dok Homa Bay. To kenda gone ke Ruto ero kama nikech neno kose pango ji Homa Bay no seyudo a very powerful PS machalo kaka gibicho. Ngeni interior very powerful. Homa Bay omiyo jo Homa Bay, jo CIA no miyo walo nigi ministry, jo Kisumu ja PS mar trade. Sani koro donjo Migori bedhe pange, joma podi dhi mi ambassador ko jomi dhi mi tije ng'eny ka. Koro mano nyiso ni jo Nyanza ok owe chien. To kendo gima ng'eyo ni nitie weche ma ng'ato nyalo wacho. Wach ma ng'ato nyalo wacho ni ng'ane dideko ing'e ni nitie process. Nitie siasa kaso nitie process. Process mano koro makane siasa ma. Ing'e ni nitie gik moko mok inyal timo as much as nitie gik minyalo timo kaka gi executive order. Kaka no wacho ni keto prime cabinet secretary mano executive order. But nitie kuonde moko gik moko madwaro approval mag parliament. Koro ing'e ni nyaka ibed gi executive, nyaka ibed gi cabinet. Cabinet no yier manyo chamo manyo gik cha koki miyo gi principal secretary. Koro wamiya ne 1 month kwa ng'e ka gik moko ok dhi timore kaka. Nitiere paro moro mana wacho ka Bati an bro Kevin penje na omulo ni kazi mtaani to igolo nang'o. Ang'o momiyo ma to wuok to jatend piny kane timo campaign to nosingo ni joma dhi dawa ahinya gin joma yuto gene piny to kae kama ojende nyo konyore. Kendo ato openjo questions maber, lakini an gima nyalo nyise kaka ng'ama osebedo jatendo yudhe e Kenya ka for some time. Kazi kwa vijana ne nigi ketho pesa. Nikech mokuongo yudhe wa imiyo tije moko monego bed ni city council ema tiyo, mag yweyo sewage. Mago tije mag ajara, mano mokuongo. Namba 2, pesa wuok e government, almost 4 billion mawuok e national government. To pesa ni ng'eno nitie kuonde mokale, chief panga ji, nitie ghost workers, jomika ka nying ji to nego bed ni chulo gi 1000, iduogi chulo gi mana 500. Koro nitie joma loso pesa gi vijende gi. Koro Ruto nchese temo dino rode kaka mag iluongo ni kazi mtaani go, mago korigolo chuth. Koro sani omigi tich madisen nikech Ruto noselano ni ginyalo konyo ji e pidho yiende, mano job mabete berber, weche mag loso housing mag tije no ka jo Kibira no nyisi gi jo Lang'ata, housing midhi tim kacha cha ute migero gi. Gin makoro gidhi chung ne gigo, funde gi lakini ok inyal miyo ng'ato ni yuecho gik moko matindo tindo gi kaso chief gidi yogi ne machamo pesa yudo. Alright, watika tika kanyo mano koro wadino rode ko kabisa. Koro ayudo gima miyo mulo ni e Kenya kwanza. Owuoyo kaka jogo kabisa. Inyalo wacho ni yudhe wa imiyo tije moko ma ovyo. To your tagline mar chama to wacho ni kazi ni kazi. Gino ok winj ka en gi tuomruok e iye. Nikech tagline mar gi to wacho ni kazi ni kazi. Inyalo paro Bati ka jakom Raila Amolo Odinga e launch mar manifesto ne no wacho ni wabiro golo wach mitumba mondo waik kembe wa
olos lewni mondo wausi. Yes. Ne jo Kenya Kwanza wacho nang'o? Raila chayo jok matiyo tije matindo tindo ok ong'e ni jomoko kuomwa osepuonjo nyithindo gi wach mitumba ni. To kawuono ka Moses Kuria odonjo e ofis to wacho nang'o kuom wachno? Gibiro golo wach mitumba. Kidwa ng'e ni jogi dhogore gi wach. Mago mana moko lithgi moko matindo tindo minyalo. Sani koro giwacho ni kazi ni kazi, nyiso ni tich moro amora en tich. To kabe koro giwacho ni kazi mtaani ok en tich. Tije go richo. Kata ubed mana kazi ni kazi, to bede kazi ma decent. To ingene wach mitumba to ne gin right, lakini ndalo cha nyaka no chwad gi siasa. Ingene ya siasa nyaka go siasa. Ngie tiki wacho gimoro okonya support. Koro dino wa support gi wach mitumba. Nitero wakanye. Nyaka wagoge. Koro Nyakwara Ramogi production nyaka okene kita maber. To pegi ko mare gi kanyo Nyakwara Ramogi ma chenro mar ratiro gi ma kawuono tarike na 6 dwe mar 11 2022. Iwinjo kaka ratiro dhi Nyakwara Ramogi kawuono ni omulo junior go bade piny wacho ni kacha ne en siasa to gima ne wacho kacha ne en gima ber. Omiyo gi sani yiena dokero kamano ne omulo junior kuom yudo thuolo mar biro e studio mar Ramogi TV kendo mondo owacho ga adieri mondo wabed gi dongruok kaka oganda kendo agoyo kamano bende Meshak Odede kuom yudo thuolo mar donjo e studio ka mondo mi wayud adieri mar wach kotenre gi weche ma wawuoye gi sani. Wago mbaka manyalo miyo wang'eni to piny Kenya ringo nade. Kikawo siasa mikete chunyi ahinya Nyakwara Ramogi dipo ka samoro ringo oko. Kawo tekreni moko idonjo go e tije manyalo konyi in gi nyithindi gi anyuondi e odi kanyo giminyalo kelo ne joodi e mesa mondo bed gimo kwongo. Kawo kamano in bende miketo wang'i Ramogi TV e chenro mar ratilero kamano ahinya. Nyaka thuolo machielo ne an ka ilo Victor Tino Makajuma nyinge en George Bati Uriti Masa.